gima adwa tieko go awacho niya, an kabiro ka ing'eya wechega, an chon nachako ni mondo jo onagi oyie wati gi government mar William Ruto. Mondo wabed e tiende ka, mondo chieng' moro ka William Ruto tieko, to ng'atwa moro nyalo chorore machiegni kode mondo mi wayudie teko mar bedo president. Wakwa oganda wa ni wachung'uru kanyakla gi ODM moyie mondo wabed e tie William Ruto, wasupport uru winjruok madhi bedo e kind ODM gi UDA mondo waneni to ere kaka oganda wanyalo chorore mbele to wanyalo yudo kombe mamoko e sirikal kata ka ok wayudo presidency. An mogik, ng'ata mapingo winjruok madhi mbele kata wuoyo madhi mbele e kind ODM gi UDA kata gi William Ruto nyaka kwedi e yo makende, nikech en ng'atno madwa kethonwa gigo mwayudo, koth manyigo odwa geng'onwa ni wan kodhni kik chwe kuomwa. Owe kodh William Ruto ni ochiw kuomwa ka gi 2032 to wabiro ng'ado bura kaka oganda ni to wadhi kanye, but sani to wachung'uru gi president moyie tiyo kod oganda. Sharon, achiel kuom the 10 points agenda mane ker William Ruto gi Raila noketo en fighting corruption. To fighting corruption no ema koro winjo ka senators gi governors koro wacho wachni. In fact, okonego bed ni governors nyiso wan ni senators gi koto kuom gi gimoro. Nonego bed ni gise report that one to EACC mondo omiwa tich mayot. Nikech kara mibadhi chakore gi governors gi, ka gini timore mondo giwuog makoro explode out, nyiso ni mae gima osebedo ka timore e bwo mesa. To ok wanyal yiene gima kamano mondo timre, to governors gin joma waketo geno kuomgi nikech gin jotelo ma ikor gweng'. Omiyo dawachi ni mondo the EACC ochak tim apedha maber ne governors gi, kendo achiel kuom senators mowacho 4 go mondo gichak rile to ang'o ma ging'eyo, to wach pesa ma gikawo nikech ang'o, bin giumo mibadhi moro momiyo gikawo pesa. Nikech Sharon, ok inyal golo pesa ka onge gimomiyi golo pesa no, to en pesa di. Mar ariyo, awinjo ka jaduong' Ondieko wacho maber kabisa mamba yiego ni Senate is a secondary oversight. The first oversight, my primary oversight in MCS. Nyiso ni MCS bose we role gi kaka MCS mondo